kule Imenti Central, huo mkutano hautaendelea. Afisa za Margarita gwenge magama tungulu kaonti ma Machakos timo nonro ewi wach njore mane otim gi achije moko mane orwako lep obila kendo manoregi magina kar logo mauta mayudre e genga paya ma Kangundo Road kochomo Nairobi. Andrew Ondengo nigilero mathoth ewi wachno. Otieno ma piny rugodo chieng' tich abich. Achije moko abich ne omonjo kar logo mauta ma Trinity mayudore male gwenge mag Matunguli e kaonti ma Machakos. Tipo mane omaki yango ne achije go manorwako lep obila ne ochomo achiel kuom jotich makanyo kendo mose bang'e ne giloro ne motelo ne ndhiyo jotije mamoko kamoting'o jarito kendo mayo gi mwandugi. Walikuwa wamevaa sare ya kijeshi, sema ni polisi, full combat, madoadoa na kwa kofia walikuwa wamevaa maski ambao inaonyesha macho peke yake, lakini huko wameficha uso. Wakati tuliamua kutest alarm yetu kama inafanya, so the response tulipata walikuja kama polisi. Tulidhani ni polisi wamekuja, kumbe ni wakora wakatuvamia. Mimi nilikuwa nimeketi pale mbele, wakanichukua, wakanipiga kofi, wakanipeleka huko nyuma. Wakaanza kunifunga, wakachukua pesa nilikuwa nayo na simu yangu pia wakachukua. Jotijego lero ni achijego ne owuok e rode mopogore kendo chwe sando gi motelo ne dwaro kuom gi omenda gi thuon, gino manokelo kethruok mag mwandu mathoth. Achijego yangore ne oyombo gi omenda maromo shilingi 5,100. Wakanyang'anya simu, wakaja wametufunga, kukaa hivi around 10 minutes hivi. SGA wakakuja, tukasikia majamaa wanarukia fence hapo hivi. Makaepa. Gino manoweyo jotijego kadhogi omoko en ni bor mantiere kind kar logo mautano gi tisendo bila ma KBC mayudore apaya ma Kangundo kochomo Nairobi en mana kilomita 1 kende. Nyaka gisani tisendo bila nosendiko lipot ka otenore gi monj makamano kendo chako chenro mar timo nonro. Andrew